mag yiero. Okang' ma kama mar winjo tielo mara wacho ni mag yiero onyalo bedo e yo machalo nade. Weche mag lony kata teknoloji be nodonjo e ng'uro mokalo ma higa mar 2017 nuoye kendo kendo achiel kuom gigo manomiyo wit ng'ur cha oko kalure ni nitiere moko manoket kata ni oganda mondo negi e mbui. Odhi bedo yo machalo nade mano kwachako gi mokwongo ang' odhi nyaka mar 9 kacha. E higa mar 2017 doho nowacho ni mondo jo IBC odhi oyaw servers magigo, to kani uchopo sama koro iyawogie to nok giyawogi kaka doho nowacho. Ma achiel kuom gik manomiyo doho ma 2017 nowito yiero mar Uhuru ne en ni servers go nokoyaw kaka ne dwarore. Koro nyoro sama ne wach mar servers go chopo, aparo ni neno wakili mar jo IBC Eric Gumbo kanyo penjo ni mondo ket ler nti servers gi yawo gi marom nadi, iyawo gi masoma migo agawani to kijal kata kawo kopi kose iyawo gi duto te. Be jaji Lenaola nyoduoko maler kabisa ni wang'ni kik utim makosa moro manutimo higa mar 2017 cha. Wang'ni server gi oyaw te, manyiso ni agents mag jomodonjo to gi jomodonjni oyie biro gi jogi mosomo weche mag IT maberno begine gimoro amora manie i server no, onge kamo geng'nigi, oyaw nigi gigo te. Ma wang'ni ok dhi bedo ni server ni France to joma ni France oneno. Wang'ni wawinjo ni en na for the house ka. To moro bende nitie anniversary towers. Koro wach mar ni ji pod nindo cha